Hero kama nenya Sharon Ngawa en wach malita ahinya ni jopuonjre moko osechako somo to mamoko pod nitiere dhoudi kalore koda wach mar chana kachiel koda skundego gi sirikal ma samoro ok dewo jopuonjre ma lwetgi ok nyal chopo mondo gidhi nyime kod somo. Wageno ni gibiro yudo kony mondo mi kik somo bagi. Kawadhi nyime en jotend migepe mano Musalia Mudavadi koro wacho ni jo-Kenya ma kwan goyo 20 manokwamo ei lweny madhi nyime kind piny Ukraine kod Russia oseresi. Kane oloso e kinde ik mar Fanny Malova mane timre kar chung'od bura ma Lugari kaunti ma Kakamega, Mudavadi ojiwo rowere mondo many kony e apisi mochung'ne tije e pinje maoko mondo ginon kiki tije ma gidhi timo e pinje maoko kapok giwuok pachoka. Mnaona vile kazi yangu ni kwa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, unaenda next you're on the front line. Nataka kuwarai vijana wetu, nataka nitumie nguvu za kanisa. Please send a message na wale ambao wako kwa mtandao, wako kwa vyombo vya habari, please send the message that they have to be very careful. Kupitia kwa Ministry of Labor, kupitia kwa Diaspora Department ya Foreign Affairs, we can help you verify and authenticate. Tujue kwamba wale wanakuambia watakupatia kazi ni wahalali ama ni waongo. Kawadhi nyime ni jaod bura mabumula Jack Wamboka orako ng'eto mar doho mar apil mane opodho omenda mar dongruok